Amosi jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere ni riyo nade machiegni chenro amodi chieng' makawuono mataye chenro ni en Andrutho Tieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa. Amor ni wendwa osechopo e studio abuka uthuolo ni mondo mi arwak gi machiegni daktari kaachiel kod nyawadwa mabende kawuono e kawaromo gode odiechieng' mokwongo obonyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye gimomiyo wantiere kod chenro makawuono ni machiegni. Erokamano Ruth ne jogo manenowa wamoso ni oimore nyinga en Ken Otieno an daktari man gi lony kuom tuoche mag choke fuonde leche kod hinyruok ma kagi kacha ma dhano nyalo yude dende. Machiegni Dr. Ken ndalo mathoth kapok wabedo kodi e penj laktar. Erokamano. Machiegni ibiro nyisowa ni nyingi in wuod kanye wadonje twak. An iluonga ni David Omondi Wagude an wuod Kagano. To an japuonj mar exercise fitness. Japuonj mar exercise fitness. Machiegni Omondi e chenro mar penj laktar kendo mano kelo wa e twakwa achiel kachiel odiechieng' makawuono. Dr. Ken kawuono wadwa ng'iyo weche mag fitness and health tiende ni rieyo del orako kaachiel kod ngima makare nikech thothne kaka wasega bedo kodi e chenro mopogore opogore nitiere ngima ma inyalo yud maber kotendore mana kod exercises kaachiel kod rieyo del. Kanye kumwa dwa chako godo ni seche ma ng'ato wacho ni fitness ang'o ma nitiere pachwa en jako dendi sate en neno ni ivrie fuoni ni mana matin koso wadawuoyo kuom fitness to kawuoyo kuom fitness ng'enyne fitness ji nigi paro mopogore kuom tie fitness but kwakete yono machiek fitness en yono ma del bedo makare e timo tije mopogore nikech chutho del dhano chalo kaka machine koro nitiere gik timo mang'eny mokwongo kawang'iyo e yor e ngima ma pile onego bed ni kichiewo iwuotho idhi timo gik mitimo mag odiechieng' tiduogo koro inyalo yudo ka nitiere seche moko ma del nyalo bedo ma ok inyal chungo midhi timo gik mitimo miduogo koro e yono ma del bedo kare ma timo gik ma watimo pile ema wanyalo luongo ni fitness tiende ni del oikore mar timo tije koro ei fitness ni nitiere e tiende mopogore kata yore mopogore mwanyalo wacho ni dendwa ni e yono makare mwaluongo ni fitness. Ma fitness okochuno ni iring kilomita par pile tekni nyalo chungo kinyi titiyo tije ni mano nyiso ni dendi ber in fit. Wedo ni mondo mwang'e ni kidenyi mopogore kata ber mar fitness kopogore kod tiyo tije ni e yore mapile kata e yo makare ang'o kendo ma gini nyalo konyi godo kaka dhano. E yor ma del bedo go fit tiende ni inyalo bedo ni inyalo timo giegi ma pile to mano ni kare nikech kata okin e yono matimo wach ni koro sporting activity inyalo chungo tidhi timo gik moko tiduogo to koro e yono machielo ma koro wanyalo ng'eyo ni ber fitness en ang'o en ni kopo nitiere intended intention kata gino mida timo to onego beni dendi nitiere yono makare owach ni inyalo dwaro kata gamo gimoro piny ma en gima normal kata gima nikare ma ng'ata nyego beni timo tido ka nitiere state moro ma ok inyal time to mano nyalo bedo ni dendi ojony ok in ng'ano ma osebedo ka timo exercise kata ka rieyo dendi koro bedo ni ok irie dendi iyudo kata ka koro bedo ni nyalo gamo gimoro piny ok inyal gamo ka dendi ok nie yono makare kata in ng'ama mobedo abeda pile monge gima timo inyalo yudo ka dendi chako bedo gi pek mar yueyo koro ibo yudo ni wuotho bedo matek kichako kata ni di chiro duogo ot bedo matek yudo ka iluor kata dhi chiro koro seche ma iluoro dhi chiro idhi kelo tabu machielo ne dendi ka ok irie dendi ichako bedo gi fuon moridore ichako bedo gi leche mayom koro in totality dendi ngimani chako bedo dok piny matin tiende ni ok inyal timo gik moko e yo makare ok inyal wuotho seche moko ok inyal ting'o msigo moro kata matin kech kiting'e tiyueyo mang'eny seche moko biyol to lwetegi kata fuondegi bedo gi yom koro miyo del bedo gi jiwruok kata fit
Tiende ni mi yot mar timo tije gi ka gi kacha. To machielo be tuoche moko nyalo donje del koponi ok in gi fitness. Tiende ni for instance, ido ka ntiere tuoche moko ma donjonwa ma wacho ni their lifestyle non-communicable diseases machalo kaka diabetes, machalo kaka high blood pressure, machalo kaka obese, gik machalo kamano. Koro ka ok in fit to dendi bedo gi yot mar yudo tuoche machalo kamago. Koro bedo fit konyowa geng'o tuoche kod miyowa bedo gi yot mag timo tijewa mapile pile. Kamano. Ilere maber Dr. Ken mokalo ni kopogore kod tiyo tijewa mapile pile, tido ni nyaka fuoni mag dendi biro bedo motegno maber, deche mag dendi biro bedo motegno, tiende ni ngimani bedo maber. Kopogore kod mano kapono no ni dendi ok ber to tuoche dhi bedo mang'eny to wang'eyo wasebedo kwa wacho weche mag tuoche gi ka gidonje del to githoro ga kelo chandruok matamre gi nono. Wang'e ne yore mopogore ma ng'ato nyalo keto godo dende mondo mi obed fit maber. Yore mang'eny kata types mag fitness. Type mag fitness opogore. Mokwongo wan gi gino mwaluongo ni aerobic fitness, wan gi muscle strengthening, wan gi flexibility. Koro king'iyo e yore adek gi, moro ka moro nigi aina mar exercise mitimo mondo mi achieve kata mondo mi yud gino midwaro. Aerobic fitness en gigo matindo mwatimo makonyo del yudo bedo yono manyalo gamo muya maloso dendwa machalo kaka koro kaka remo ringe dendwa, kaka fuondi wachalo kod kaka wanyalo bedo gi ni wanyalo timo tich moro yono makare. Mano waluongo ni aerobic fitness. Kaso wan kod muscular strengthening fitness ma loso kata magero del. Kich nyalo yudo kaseche moko in gi yom mag fuonde, in gi yom mag leche. Koro mondo mi ilos leche ni obed motegno kata in uwuon ibed ni nyalo wuotho midhi kamoro miduogi kata inyalo idho stairs. Kich yudo ka kuonde mwatiye yudo kaseche moko jomoko tiyo malo gorofa mamalo, jomoko tiyo piny. Koro yudo ka ng'ato kata dhi tich kowinjo ni lift ok ti to obedo gi samuoyo ma dhi tich. Tiende ni ok onyal idho mochop malo kucho nikech tiendege nigi yom. Koro mago koponi ok inyal timo mano nyiso ni ok in muscle strengthening ok in goyo makare. Koro muscle strengthening fitness yonge godo. Then there's flexibility. Flexibility en bedo mar makare kuom fuond kod leche ni nyalo riere kata dolore yono makare. Kechido ka ng'ato simoko kaka gamo gimoro piny bedo ne matek, ko bedo piny ok onyal chungo malo yono maber, ok onyal dolo tiendege yo maber, kido ka ok onyal timo gigo mang'eny. Koro ka ok en fit in terms of cardiac system kata aerobic system, muscular system kata flexibility mare yono motimo gik moko bro bedo yo makare. Koro mage yore adek mag fitness madongo samori bro pimonwa ikapono no en aerobic city menango dobe aerobics de chala kod zumba ko so gidwa pogore matin kaeto ibro pimonwa kidenje mopogore mag fitness mabende ber to chutho daktari ber ka giduto te ng'ato timo gi kosinyalo mana chomo riga achiel tiwacho ni ema dwa kete maino mondo mi okonya e yore mopogore nikech kapono no ni itimo mar riel leche kachiel kod fuoni to tiende ni kata kaka igamo muya bro bedo maber kose. Kidienje adek mawachogo gite giber ne dendwa nikech ka in gi teko leche to tiendi ok nyal dolore. Tiende ni ok in makare, ok in fit. Inyalo bedo ni in gi del maber to ok inyal wuotho kilomita achiel. Inyalo kawo seche ariyo mondo mi wuoth kilomita achiel. Tiende ni your cardiac system is not okay. Koro gino mwatimo seche moko ka wang'iyo rieyo del kata fitness, seche moko bedo targeted to seche moko en holistic. Tiende ni idwa moni mondo ibed fit all round. But ka ber to onego bedwa bedo fit all round. Ka ber. Koro inyalo timo exercise ma luwore gi gima idwaro achieve kod mamoko ma general nikech ido ka seche moko ng'ato nigi ratil man malo to dwa no duoke piny. Koro ntiere focus modhi timo mondo mi oduok ratil ne piny, obiro bedo focus na particular exercises
ma kotimo to dhi miye oduoko ratil ni piny. But gite giber ne del. Koro okonyalo wacho ni ma ber malo machielo. But target and objective bedo mopogore. Kamano. En penj laktar wantiere kod Dr. Ken studio, wantiere kod japuonj bende mar fitness studio obonyisowa achiel ariyo adek kako nego beni rie leche mag del. Kata kamano wakawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod kidieny mar ariyo. Dr. Ken wacho ni giduto te onego beni wadhi kod kanyakla to ok ni achiel tiwe machielo kik isud kik idhi mabor. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Jamaa unaweza kupata wimbo wetu unaweza kama sikiza tuni yako. Unahitaji tu kubonyeza *811 *415#. Kumbuka Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Yes. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Luasi marohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasane. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako hala. Kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu.
ok mana mano kende nyakoro mga juang. Bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malich. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV machiegni kendo mana kaka ne wanyisi wantiere kidieny makende mwang'io kaka onego bedni dendi bedo maber, tiende ni fitness ko mondo mi ngimani obed makare, nikech daktari olero ni mago duto te tiyo kanyakla mondo mi ibed kod ngima maber. Daktari kane pok wadhi e yueyo ni nyiso wakacha ni wantiere kod kidienje adek monego bedni oganda ng'iyo mondo mi gibed gi fitness malong'o. Namba achiel ni wachonwa kacha ni en motenore kod adundo marieyo leche kachiel kod matego leche. Mana kaka ne wacho de waher mondo mi pimnwa e kidieny mokwongo makonyo adundo kata cardio, kaka onego bedni time kata ka ng'ato nyalo time dala mondo wayud kaka wanyalo puonjore e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano, aparo ni wadhi donjo timo cardio exercise ma miyo del bedo gi ikruok ne timo tich moro amora, tiende ni adundo kod obo bedo e yono makare. Koro magi luongo ni cardio exercises. En gimo nyalo tim moko chuno ni ng'ato dhi e gym. Koro wanyalo demonstrate mana matin gimno mwanyalo timo, lakini kopo ni wadhi mbele to koro dwarore ni mwayud thuolo makare. Erokamano. Koro owadwa David, who is an exercise expert, nyalo lead on that. Erokamano nyama chiegni David, kako onego bedni watimo cardio kata dala mondo mi adundo wa ogwech maber, mondo mi kata kiwuotho to kigamo muya manyiso ni adundo ni ok gweji maber. Thuolo mari David. Koro cardio ni kidwa time, inyalo wuok idhi e pap, tiluoro gimoro di par. En pap marom nade? Samoro nyalo kawo pap marom di studio ni. Pap kawaida. Koro ka ok idwa dhi e pap, kata ka ok idwa dhi oko ringo kata gimoro cross country, to inyalo bet e ot titimo gimoro kaka jumping jacks, kaka star jump machalo kama. Mano star jump. Koro ka dongo nyalo demonstrate. Otin gi adi 100 dongo. Nyalo timo par kende. Wanya timo adek. Okay, sawa. Aya, koro jump dongo. Ichako ka tiendi ni pamoja. Tedi kamano. Up. Ana nyalo wacho ni kidwa chako titimo gi 100. Maybe 100 tiyueyo dakika moro achiel kasto ichaki medo 100 moro titimo kamano di bich. Idhi bedo gi 500. Mano oromo cardio maber. Mano odiechieng' koso mano dichiel e juma dirie juma. Mano odiechieng' 500. Okay. Owach ni kawuono kitimo 500, kiny med kata itim 510. Kiny machielo no ichaki medo 10 e wiye, itimo 500 gi 20. Koro idhi kamano nikech mondo fitness obedi, medo no nyaka bedi. Ka ok imedi to ok ibed fit. O dendi koro dhi ng'iyo gi macha, koro ber kimedo mondo mi dendi omed jakore kendo adundo ni omed yawre maber, omed gwecho maber. Nyaka imedi. Koro wachako gi star jump, mano mar adundo. Watimi adi? Watime 10. Okay. Ok watim 100.
Aya, watimo apar. Iwacho ni ka bet ng'ato kuong keto tiende ne kanyakla. Ket tiendi kanyakla, kasto kichikore to lweti romo malo kanyo. Okay, koro hapa ni asud chien. Kamano, daktari. Aya. Mondo mi obed mbele. Okay. Okay. Dongwan kare? Aya, chori machiegni. Chori machiegni daktari, kamano. Aya. Wadhi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Donge. Luaro. Koro kamano. Aluaro microphone na. Kamano idhi gi 100. Kasto iyweyo dakika achiel kata dakika ariyo. Kasto kiny ne ichaki medo. Ero kama na nyamano en mar cardio, tiende ni ka idwa ni mondo mi adundo ni ogech maber inyalo luoro pap kata itimo star jump 100 iyweyo dakika 10 kendo star jump 100. Aya, koro wadhi ne e weche mag strengthening mar keto leche obed motegno. Kar strengthening kanyo to inyalo timo gimoro kaka guom. Iluongo ni squat. Guom iketo kamano tidhi adhiya piny. Tichung' malo. Koro mano mokwongo. Mar ariyo en press up. Push up. Mano watimo adi? Di mana kamano. Tiduogo. Koro wayiero achiel. Wadhi gi guom. Daktari machiegni, Dr. Ken machiegni. Watim. Kik watim squat, watim achiel. Wawach ni guom dipar gi press up apar. Hapa ni watimi abich daktari machiegni. Okay. Anapa nunu. Koro odboro demonstrate. Medane tiendi matin. Anapa wadhi. Lwedo. Achiel. Duogo malo. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Aya, koro wadhi e machielo cha. Machielo cha en push up. Push up odboro demonstrate. Daktari bionge kan. Aya, David wadhi. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Erokamano ahinya David. Apa ni daktari wapamne David. Mano onego bed ni ng'ato timo didi e juma. Koro ka guom kanyo anyalo chako luwore gi ng'at matiyo godo. Anyalo chako gi 5 kata 20. Ka en ng'ama ni fit already to anyalo chako ne gi 20 kaito kinyne ichaki medo ne. Achaka medo ne lakini koro ok amed ne namba. Amedo ne weight. Imedo ne weight? Tiende ni? Tiende ni amiye kata ratil kilo 5 omako to guom godo to chung godo. Kinyne kochako duogo tachaka miye koro amiye kilo 6. Koro imedo kamano gi weight. Erokamano ahinya en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Daktari owacho kacha ni kaber to nyaka ng'ato rie dende e yore mopogore opogore mondo mi ngimani obed maber. Kidieny mar ariyo gi mar adek daktari nitiere kaka ne ok wadhi maber, tiende nang'o? Mano nyiso nang'o daktari? Wacha ni? Kidieny mar ariyo gi mar adek, squat ni temo, mar adek imionge. Mano nyiso nang'o? Mano nyiso nang'o? Mar ariyo mar adek no kotemo maber. Tiende ni maybe ikruok ne timo mano nikech chutho kaber ka wadwa ni watim exercise. An no katime nikech okan prepared for it. But idwaro ga ni kuponi itimo exercise ti ibedo prepared. And preparation ni moluongo ne warm up. Koro warm up ni kitime prior to an actual exercise ti bedo makare tiende ni botimo exercise in a very free and flexible manner. Koro nyalo do ni mar achiel itime, mar ariyo to mar adek ido ka del bedo ni ok nyal nikech ok en gi ikori maber e pachi kachiel kod dendi. Erokamano ahinya. David aboduogo iri kapo nono ni ng'ato dwa chako yore mag bedo fit kata fitness kod ngima makare, onego bed ni ng'ato chake okang' mane? Onego bed ni chaka kamano koso onego bed ni bedo kod jogo molony kaka in David mondo mi iwuoth gi ng'ato okang' kokang' kaka onego bed ni time? Chako en chako.
chako e maber kise chako to koro inyalo chako idhi manyo ng'among'e gima timo mondo puonji lakini nyaki chake kama intiere gi gima in godo emichak godo ka to kisudo mbele to koro imanyo ng'among'eyo kata japuonj kaka wan gini kata daktari kaka Ken kata ng'at machielo moro amora matime to nyalo siemo ni yo maber. Ero kamana enya didi e juma monego beni ngato exercise nikech iwacho ga ni bende kapo nono ni idhiro dendi ahinya to muscle tear tiende ni fuoni kata leche nyalo dhi mayieji to iwacho ga ni muscle bende onego bed kod thuolo mar chango mondo mi eka ngimani obed maber nikech samoro nyalo exercise makinyo kinyal chungo kinyal dhi tich to daktari no wacho ni nyaki bed kod thuolo makare mar tiyo tijeni. Didi e juma luore gi kaka dendi chalo seche michako nitiere joma nyalo time pile mano kaka joma tindo ng'ama nigi higni 15 ok inyal pimo gi ng'ama nigi higni 55 jahigni 55 nyalo timo diriyo kata didek e wik e juma to jahigni 15 kata jahigni 20 nyalo time pile nikech en dende chango piyo en pod otin to ng'ama ng'ongo ng'ama duong' kata jaduong' ma higni 70 wanyalo tiyo kode kata diriyo e wik koro luore wan kaka wan jopuonj wang'eyo ka waneno ng'ato wabet piny wuoyo gi ng'ato to wang'e kaka wadhi wuotho kode. Seche ma ng'ato exercise seche ma ng'ato dwani ojak dende mondo mi dende obed maber nitiere ga maling' ma samoro diher mondo mi ng'ato ng'e kiki muomri ma ang' dhi kelo ni chandruok tips kata maling' ma ng'ato nego bed ni ng'eyo gin kaka mage tips kata maling' ma ng'ato nego bed ni ng'eyo en kaka ni chak mos nikech kitimo matin kawuono inyalo medo kiny lakini kitimo mang'eny kawuono ok inyal golo misetimo donge aya mar ariyo en ni kama ne wawache chien kochacha ni nyaki med gimitimo ka kawuono itimo 10 kiny tem mondo itim kata 11 kiny machielo no tem mondo itim kata 12 nyaki medi kidhi kamano eka dendi bedo eka iyudo fitness cha nikech kitimo atima minyalo ni kawuono itimo 10 dwe manyien pod itimo 10 to mano ing'e ni inuoyo gik moko to onge kumidhiye mani nuoyo gik moko to onge kumidhiye nyaki medi seche ma ng'ato timo daktari aneno ka intere aparo ni mondo ka medo kendo maling' ma nyalo dwaro ni mondo ng'ato ng'e kapok ochako kata ka ng'ato dwa odonje exercise ni nitiere gigo moko ma nyalo bedo ni ok wang'e e dendwa to wanyalo chako timo exercise to wadhi waketho ber mar gima wadwaro tiende ni itimo exercise mondo mi ibed maber to idhi ketho weche mokwongo inyalo dwaro chako timo exercise ka in jahigni wach ni jahigni moniang' matin to ok ing'eyo kata ni in gi dendi chal nade choke ni chal nade koro nyaka ing'e maber ni to dendi oikore nade ne exercise midwa ni timni be in giminyalo be in gi tuo moro amora ma exercise nyalo bedo ni ok ber godo though ni exercise onge tuo ma ok ber gi exercise to mak mana ni kupo ni capacity mar dendi timo tijino nikech nyalo timo exercise tiketo pek moro e dendi ma ok nowinjore kod wach kaka ni e level mag exercises bopogore iboido ka nyathi matin ng'ama ike ni e dier kata ng'ama duong' ido kapo ni en exercise ma otimo kaka wach ni seche moko ng'eny ji e utewa wach ni kaka koro jok modak e boma matiyo gi gik machalo kaka treadmill mok yud thuolo mar dhi timo exercise ido kodhi odonje treadmill owuothe treadmill to kong'eyo ni onego bed ni owuothe which level moro en gi heart problem koro ido ka seche mowuothe treadmill cha to dhi o increase high blood pressure kaso mano nyalo keto ne kata tabu moro machielo koro onego ber kwa ng'eyo ni to dendwa how fit is it koro kopo ni nitie guided exercise monego bed ni watimo ber mondo mi watudre gi jogo man gi lony mondo mi omiwa ratiro ni ma ber kitimo ma ok ber kitimo kod nitiere moko ma ok onego exercise moko onego bed ni ji timo nikech nyalo time to dhi kelo ni tabu
baadaye. Chenro penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wakao yueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro makawuono. To kik wiwili nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go to safari or something, I can't stand like a day or two. So no conference for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Keto chiemo mamit kendo molos manyangafu en mor mar miyo mora mora. An kaka miyo, awinjo mor e chunya ka jogena chamo chiemo maloso negi. Mogo manyien mar mokwa en mogo molos kod bando mathurwa kae. Bando mopuodhi kendo mamit. Siri mar rito jogi gi mor en tedo negi gi mogo mar mokwa. Mokwa en marwa ma Homa Bay kae. Bende e kama olose oyudore e dukni machiegni kodi. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Luasi marohala osebedo kalokore. To mwandu bende osekao yore manyasane. To ginang'o manyaki ng'e kapok ichako hala. Kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala kaka itimogi kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro magajuang. Bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo hala maweg kembe kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Machiegni kendo penj laktar kaka Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod David ma bende en japuonj mar weche mag riedel kata fitness. Wantiere kod Dr. Ken ma en laktar molony e weche mag thiedho del e yore mopogore opogore kaka yore mag ruecho kod yore mag rieyo leche. Emomiyo kawuono wang'iyo kaka inyalo keto dendi mondo mibed gi del makare manyalo tiyo tijeni. Daktari ne wadwa ni mondo wang'iya ne gigo ma ng'ato nyalo tiyo godo kata equipment ma ng'ato nyalo tiyo godo mondo mi orie dende e yo maber. Nikech David ne wacho ni samoro nyalo ringo idhi luor pap. Samoro ionge gi pap midwa ni mondo mi idhi luor. Samoro ionge kod ng'at manyalo direct kata mondo mi tim. Kato in bede daktari ni lero nwa kacha ni samoro ng'ato odhi e treadmill to ok oringe treadmill maber. Manyiso niya odhi keto kaka dundo ne gwecho bedo matek. Samoro nitiere kod chandruok mag adundo ma ang' nokel ne chandruok kar mondo mi gini okonye. Wang'e ne equipment kata gigo ma ng'ato nyalo tiyo godo mondo mi okony dende. Exercise kata fitness. Kowuoyo kuom gigo ma ng'ato nyalo tiyo godo. Nitiere gik ma nyalo tiyo godo ma mobedo improvised kod mago ma nyalo ng'iewo mondo mwaket e kuonde mwadake. Koro kopogore gi gym, inyalo timo exercise kata ka in e ot. Koro ka in e ot, gigo ma tiyo godo kwan gi focus mar wach ni timo aerobic exercise, wanyalo tiyo kod chikruok e tol mo koni wanyalo tiyo godo. Mano is one of the exercises mwanyalo bedo ni watimo. Wanyalo tiyo gi gino mwaluongo ni TheraBand. TheraBand en kaka bladder moro. Koro bladder gi gin opogore. Inyalo tiyo kodgi mar rieyo del. Wanyalo tiyo kod
wach ni weight inyalo improvise weight kopogore gi weight mwaneno e pichani inyalo kawo kata kuoyo iole e gunia kilo achiel ichako timo maybe itingo kilo achiel odiochieng wach ni di 20 kata di 30 pile ka pile kata 3 times a week kaso imedo bedo kilo 2 kamano ka dendi medo ng'iyo gi kilo mitiyo go inyalo medo koro mago gigo ma tindo ma ng'ato nyalo tiyo godo kan tiere ot kod tiere exercise molungo ni stretches ok odwar gimoro amora mitimo godo en dendi owuon emitiyo go kato wach ni kawatimo squats free squats ma okitingo ratil moro amora mano is also a tool of exercise koro gigo manyalo tiyo godo dala ng'eny but wanyalo improvise around mondo mi wang'i gik manyalo tiyo kopogore gi mano ka wan gi ndiga wanyalo tiyo godo for flexibility swimming ma en gwabal mano be achiel kuom exercise ma ng'ato nyalo timo ka ntiere ot wuotho is also very important and then generally wanyalo wuoyo kuom gimoluongo ni physical activity koro physical activities gin gigo mwatimo pile pile ma involve dendwa ok unyal bedo programmed but koponi wacho ni da wuotho mar dakika 20 pile ka pile mano koro bedo exercise nikech en programmed but kidhi chiro tiduogo mano is still an exercise koro kitagete to be an exercise tinyalo dhi kata chiro kata kaonge gimi dhi timo just to mondo iwuoth kilomita 10 ka yes to calculate gigo mitimo but improve with time koro inyalo calculate ni to idhi ka en kilomita 2 tidhi gi seche adi koro the improvement on kaka ng'eyo ni idhi maber inyalo target time koro wan gi frequency intensity and then time kwa keto kanyakla nyalo miyo wa guide on whether wadhi maber kata kwadhi maber kamano erokamano ahinya adwa naduogi ir David mana matin iyudo ni thothne samoro ng'ato timo exercise onyalo bedo ni en programmed kata ok en programmed to nitiere ga makosa mwathoro timo mana kaka ni lero nwacha daktari ni mondo mikalo karo kelnwa konyruok to dhi kelonwa chandruok David waher mondo mwamula ne ni makosa mwathoro ga timo seche mwatimo exercise pile pile nyalo bedo mage to chandruoge mage nyalo kelo ne dendwa kata ne dendwa kar konyo dendwa makosa exercise ng'eny samoro inyanwang'o ni ichako maduong' ahinya yani ichako matek ahinya wach ni idhi e gym idwa ting'o weight to sani inyalo ting'o kata wach ni kilo 20 to in idhi ichako gi kilo 50 mano nyalo kelo hinyruok kata joint ma nyalo kelo hinyruok e dendi to hinyruok kisekelo e dendi thiedho bedo matek kitambi tiek mi thiedhe makoro ichak bedo ni duogi koro ing'eni kiduogo e gym to iduogo kiluor assuming ni dhi duogo atol magato nyalo dhiga inyalo dhi kidhi inyalo hinyori e gym ama inyalo bet dala ichako exercise tidhi itimo gimoro marach idhi hinyori kae tiweye kaka iweyeno ka dongi neno ka koro onge gimo konyi godo koro kidwa chako to chak matin kichako gi piny kae kitimo matin kawuono inyalo medo kiny lakini kitimo mang'eny kawuono ok inya golo misetimo koro chak gi piny timedo mos kitimo didek e juma wach ni wuok tich itimo dakika 20 tich adek idhi itimo dakika 25 tich abich idhi timo dakika 30 kamane kaka inyalo mede kamane kaka nyalo dhini maber awinjo kiwacho ni wuok tich kato idhi tich adek kato idhi tich abich tich ariyo kachiel kod tich ang'wen waweyo nikech ang'o waweyo ni mondo dendi oduogo changi mondo kiki hinyri nikech thoth ji mang'eny nyalo tiyo gi didek e juma anyalo keto wuok tich adek gi tich abich ama ke tich ariyo tich ang'wen gi sabato kamano ikala achiel mondo oluonge ni recovery day recovery day no en mana mar mondo dendi ochangi dendi odoge wang'e mondo kibiro kichaki duogo to
obedo ni productive. Okonyi. Okonyi. Ok en gima medo, ok en gima golo. Erokamano ahinya. Dr. Ken aboduogo iri e kar recovery ka a iyudo ni samoro imiyori odiochieng' achiel mondo mi dendi oduoge wang'e. Pimna ni ang'o monego bed ni ng'ato timo tich ariyo kuom ranyisi kata tich ang'wen ka koro kodhi mondo mi ojak dende kata mondo mi orie dende obed kod ngima makare. Koso koro chieng' no ininda iyweya odiochieng' mangima nikech nyoro ne intiere. Chutho ka chieng' yweyo to en chieng' yweyo to ken ni koro inindo. Tiende ni that targeted exercise mani timo cha ema chieng' no kitim. To koponi dendi nyalo mi thuolo mar timo gimoro ma ok iwinj kijony, tinyalo time but impact kata intensity iduoko piny. Tiende ni nen malo tiduoke piny. Koro kidhi on the other day the muscles are set to take over that kind of exercise. Koro sechego mok idhi exercises iweyo titimo your normal duties. Koro your physical activities ok chung' nikech need timo exercise nyoro. Ka in tich tidhi adhiya ng'ima ni chieng' no kitidhi timo exercise nikech seche moko be kitimo exercise ma odhi obedo mang'eny to del dhi bedo gi buok. Kaso wan gi gino mwaluongo ni endurance. Ka ok in well endured mar timo exercise, tibo yudo kitime dichiel to kiny ok inyal timo the same. To nitiere jogo be manyalo time timo from Monday to Friday. Kaka David nyalo ng'isi ni en gigo motimo pile. David itimo mapile pile. But maybe in ok inyal timo gi every day. Kata in daktari. An unfit. Kata in daktari. Kamwacho peni daktari samoro kaka ni David Pimono wachani samoro idhi mitime ahinya mokelo ni chandruok kata efuoni mopogore opogore ma ihinyo dendi to itipani ikonyo dendi. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni ohinyo dende mondo mi kik odhi ahinya, kik omed hinyo dendi mondo mi okaw break kata many konyruok kowuok kuom jolony. Kosechako bedo ni koro iwinjo ni ok inyal dhi nyime gi exercise. Mokwongo kani in e gym ng'is ng'ama timo ni instructor mari. Kata ibiro yudo ka pile iting'o ga weight to chieng' moro achiel iyudo ka koro iyudo ka ok inyal ting'o. Koro o assess to ng'iyo ni to nyalo bedo ni en ang'o. Maybe gine lero yiech in gi tear nikech maybe ting'o weight mang'eny mapek ahinya. Koro seche miting'o weight mapek ahinya no idhi bedo gi tear of the ligament kata tendon to bro chuno ni nyaka idog ir daktari mondo wang'i. Koro kanye ma wabedo gi tudruok kod jo mag gym. Tiende ni kapok idhi mbele nyaka koro wakwong wathiedhi mo assess evaluate wang'i ni to be iromo dhi nyime gi exercise koso nikech iyudo ka jomoko be daktari inyalo yiena wakawe simbo Aaron wantiere kod Aaron e simu. Halo Aaron, penji laktar? Na penji kama. Machiegni? Yes, na penji kama. Halo. Ting dundi malo matin ok wawinji? Acho kama. An surveyor by profession. Tawuotho pile ka pile kilomita 5 nyaka 10. Koro seche moko nadhi daktari story ga ne rama. Koro misane chung' mang'eny to wuotho mang'eny. Ayalo timo nang'o to ai bamna ka dawinjo ka ler moro jon. Ayalo timo nang'o. Anyalo we tijni koso tiat manyalo tiyogo. Erokamano ahinya daktari. Owuotho mang'eny, owinjo ka chonge ne rame, kaeto owinjo ka gima ler moro e bamne bende chal malit. Onyalo weyo tich motiyo ni mar wuotho mang'eny ni koso nitiere yedhe monyalo tiyo godo mondo mi okonye. Mano nyalo bedo degenerative disorder. Koro mokwongo onego assess wang'e ni to ang'o makelo mane nikech rem kata jony ikelo kod gigo mopogore opogore. Mokwongo ka ok oti gi proper footwear, sporting wear. Tiende ni itimo exercise kata wuotho mang'eny to wuotho mang'eny to korwako wuoche makare. To korwako wuoche makare. Mano nyalo kelo tension e leche mag chonge. Kaso mar ariyo degeneration be nyalo bedo nikech iyudo ka seche moko ka wan gi gino mwaluongo ni arthritis kata degenerative disorder mar joint. Kopo ni entiere to the more miting'o weight nikech en weight bearing joint. Koro inyalo reduce gima nyalo timo nyalo reduce odwok piny kilomita mowuotho the kilometer mowuothe and then onyalo seek medical advice. Onyalo biro onyalo go picha wang'i kaka chonge chalo, maybe en gi compressed
joint space ne ni piny, koro seche mowuotho cha gik mwaluongo ni meniscus diyore. Koro mano kotimore to nyalo bedo gi rem. To mano be nyalo muone dhi nyime gi exercise. Koro koponi odwa no endelea gi wuodhe kaka ncho wuotho, nyaka okuong obi either ne specialist, orthopedic or any other physician, kasto will be given the treatment. So after the treatment, to nyalo dhi mbele gi exercise. Yes. Onyalo dhi mbele koda tije nikech tije en mar wuoth ema kelo ne chandruok. Koro one daktari be diagnosed wang'eni to what's the problem mondo bed improved kaso nyalo dhi mbele gi monotimo. Erokamano. David, watieko chenro, wach mane mogik madiher mondo miwewa godo odiechieng' makawuono. Nikech ma ato koro ogwalo lute pige, ma koro mari. Ogwalo lute pige. Wach manyalo wacho en ni ka in ng'ama pod nyalo to wuogi dhi e gym itim exercise. Dhi e gym. Sani gym be oyaw mang'eny. Kamora mora estate te nigi gym. Dhi e gym nyisgi gipuonji kaka iting'o chumbe ka. Ting' minyalo timed matin bro konyi e ndalo mabiro kata higni kidongo kibedo jaduong'. Erokamano, bukonyi e ndalo mabiro kata kibedo jaduong'. Daktari, wach mogik kaito ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi inyalo yudi kanye? Kaka pila wachoga ni exercise medicine, fitness is part of exercise. Koponi okitim exercise okibi bedo fit. Koro be owinjore wajiw dendwa mondo mi wabed ni wanyalo loso tijewa maber. Ket mar ariyo, ka dendwa ok nie yono makare to tuoche biro donjo dendwa to biro mono watimo gigo maber monego bed ni watimo. To ne jogo madwaro timo exercise mokwongo, kapok watimo exercise wang'e ni to be watiyo gi gigo ma nikare, nikech iyudo ka watimo exercise to moro watimo exercise mokonyowa kata mainyowa to watime marach. Iyudo kaka inyalo bedo ni dich ting'o chumbe ka to king'eyo ni onego bed ni iriewri nade. Iyudo ka ng'eny ji bedo gi hinyruok. Koro bedo gi ng'eyo kuom exercise monego bed ni watimo no nigi nengo ahinya nikech konyowa mondo mi kik wabed gi hinyruok. To koponi wanyalo bedo gi hinyruok e kinde exercise to wantiere wanyalo konyo jowa. Iyudi kanye daktari? E yore mopogore opogore. Sani yuda hapa Hill Medical Center machiegni kod Nairobi Hostel kanyo. Ng'ano manyalo dwaro yuda e simba en 07 92 41 09. Anuanua namba 0723 924109. Come on. To moloyo e kinde ma ng'ato pok otimo exercise onego bed ni waneno ni wamodho pi mang'eny. Sama wane exercise wamodh pi, ka watieko exercise wamodh pi. Koro pi is important. Erokamano David, erokamano makende kuom bedo kodwa e chenro ni, amor mar bedo kodi odiechieng' makawuono. Daktari, asante sana. Ne jogo picha magwa, erokamano ahinya. Producer wa kachiel kod director marwa wawacho ni asante sana. Ka wiya pok owil, David wacho kacha ni chak matin, kiki chake matek, kiki chake kimuomori. Dhia matin kaka imedo sudo e kaka imedo dhi nyime maber. Nyaka kendo odiechieng' machielo, kabokelo ni chenro mar penj laktar, iluonga ni Rito, ngima en mwandu, oriti masani.